wach mar basari ni nyaka bed jakoma seng'iyo ni to basari onego los maber nang'o nikech basari Kenya wani basari maduong' ma ji ong'eyo en mar CDF. Nitie basari bed mawuok from county government, nitie moko bed mawuok from MCAs, nitie mawuok from Ministry of Education, nitie basari mawuok office of the president. Magi te gin basaris. Aparo chopo kama koro wan jogo ma mitelo mondo wang'i kaka weche gi onego los maber. Wang'i ni to basari gi dwaro kawo gi te nade mondo gidonji e agula achiel mondo koro gipogi e yo maler. Gima ng'eyo ni kata mana Ministry mar Education, kata mana mar sirkal mar county, kata mana MCAs gionge systems bila mantie CDF, bila ma jaduong' olero wacho ni entie godo ma kita ki apply to nitie ka kete system ka ayo to nitie committee mabiro vet. Jog modongo te onge system bila CDF kende man system bila bala bala chopo kama koro nyaka wang'i kaka jo Kenya ni weche mag basari gi oket gi alunde kaja matin na oriw gi agula achiel. To yiena mondo awach a comment wach mar Lazaro Kanyambo. Lazaro Kanyambo wacho ni basari donjo e areas te mak mana fitina ma jomoko kete mana dir makende. Fitina no donjo nikech samoro ng'ato ok ohero mjumbe manyo yier kata koro tim maber nade to en mana negative emoneno. So fitina no nitie but ayie kod Lazaro Kanyambo ni CDF donjo e gwenge te.